SG wetu kama SG wa UDA. Purwane mane mago motendre kod waro mar mondo uwo duond buche manitiere Kenya Kwanza. Jotend duond bura mar Amani National Congress ANC bade Manakuru okwedo Cleophas Malala kuom jiwo wach mar wuoyo duond buche manitie bore riwruok mar Kenya Kwanza mondo gilos duond bura achiel. Jokanyo mag ANC go ok dwaro kang ma tend UDA okawo mondo mi onywanda duond buche duto e duond bura mar achiel mar UDA ma ne otelo kata manie telo sani. Gisingo ni gibiro donjo e UDA kata gibidonje UDA kata isundogi. Kagiloso boma Manakuru josiasa go bende oseyo tend William Ruto kuom keto maino erido teko mar UDA ne yiero mabiro moloyo chiko wengegi kuom gik ma chando jopiny gi sani. This is a party that is built on principles and it's been in existence even before UDA, and therefore if any party has to fall, then it has to be UDA folding to join ANC and not vice versa. And therefore we want just to say that as ANC party, we are strong and efficient to go. We are ready to make this country move forward because we promised Kenyans as a government that we will revive our economy. What Kenya Kwanza government should be looking at, and more especially the UDA party should be looking at, is to ensure that they are promoting legislative agendas in the National Assembly, in the Senate, to revive the economy of this country, not looking into issues of faulting parties or not faulting party. Saizi sio wakati ya kuanza kukimbizana na machama na kusema coalition ikuwe moja. Saizi tunataka tuangalie watu wetu wanakufa njaa, watu wetu wako na shida, watu wanahangaika sana. Tulikuwa tunataka tunamuomba ya kwamba tuanze kushughulika mambo kwanza ya kuangalia wananchi wa Kenya. Kapurwane mago motendre kod weche mag duond buche